Pod mane weche machalo koda mano eni jatend migao mar Arita Kithure Kindiki dwaro ni migao mochung'ne ndikruok mar oganda oru chenro mano mar chiwo opande ne jogo modakie bombe e counties mokiewo kod piny libamba ma Ethiopia. Kindiki owacho ni opande owinjo chopne wegi bang' ndalo 21 ma ok olewo. Bende olero ni chik makamano biro konyo jopiny Kenya e weche mag somo kod yore mag yuto mosiko dwaro ni ng'ato nyaka bed kod opande. Nowacho magi seche mano timo limbe mar ng'iyo arita kwe e boma yale e county ma Marsabit, kama bende no singo ni oikore kedo kod weche yedhe ma mero ji ma bende uso kod achudhe e tong' Kenya kod Ethiopia. Vijana wetu ambao wanahitaji kupata identity cards wanasumbuliwa, hawapati, wengine hata kwenda university imekuwa ni shida. It is unfair that some of our young people in some parts of the country can wait for an identity card for 3 years, while in other places they are getting it in 2 weeks. The vetting process must not take more than 2 weeks, and also the issuance of the ID after the recommendation has been done should not take more than 7 days. We are going to enhance our border patrol to ensure that we seal all the loopholes so that the people visiting Kenya from Ethiopia